Ajachuon jopuonjre e mbalariany no mar University of Nairobi. Gima medo chwanyo nyithi skul kata oganda miluongo ni comrades en wach mar new funding model. Sirikal nokonyisowa gimomiyo nogolo the old funding model momiyo kelo the new funding model. Onge explanation moro amora manomiwa. Koro mano momiyo be nyithi sikul igi owang' mang'eny. Mar ariyo bende en ni kata bedo ni wasetemo wache e yore mopogore opogore kwa dhi e ndara kata kwa wamanye one on one e State House, ok osebedo kokithni. Ok osebedo kowacho ni jogi osebedo ka manyawa koro an be atime partner magere mondo awinjgi. Ok osebedo kowinjowa. Koro wamiye mana ndalo 14 kende. To wabiro duogo e ndara. Usetemo manyo nyaka jatend piny wuon. Wasetemo manyo, an personally asechopo nyaka ire. Mane walero kode kama. Yeah. Aching kama. To koni nango. Koro no wapenje gimomiyo no reject the old funding model momiyo no kelo the new funding model to notero wane no komiwa duoko moro ma clear madikete mbele jopiny nyisgi ni comrades mae duoko manomiwa. No komiwa duoko